Ka ochako twak mar okinyi ma kawuono Nyakwara Mogejwa yiena mar mondo mi anyisi welo mantiere godo amigi thuolo mar mondo mi gifulrenwa ginyiswa ni boma ma Nairobi kae to en ang'o ma gitimo. Chak bada korka koni Daisy machiegni. An gi nyinga iluonga ni Brilliant Daisy kendo an nyar Gema Sumbe e Homa Bay County. Nairobi ka timo an jachan chenro One Wash Foundation kendo an be part mar joma kedo ne the gender activism in Nairobi. Kinyalo mana ngiswa matin ni One Wash Foundation to odil gango kapok wadhi e gima chielo. One Wash Foundation en foundation madil gi konyo nyithindo gi rawere mondo mi jiwogi mondo mi gibed gi future maber. Kaka wachulo ne nyithindo fees, wapuonjogi, watimonegi tuition online, wajiwo bende ji e healthcare, wamiyo ji ng'eyo kaka gidak mondo ngimagi gidak gi ngima maber. Kendo wakonyo yudhe kata rowere mondo mi ka gin gi talents jiwo talents gigo mondo gidong ka talents gigo ok gitim kata mana e ber kende kata e mor lakini konyogi e ngimagi e dongruok gi. Machiegni choko kinyi ma kawuono Brilliant Daisy. Steve, machiegni imbe ni nyalo fulrino. Erokamano gi nyinga iluonga Steve Biko. Steve Biko awuod luo ae gwenge mag Ndewa an wuod Kosoko. Gisani an adak Limuru Town kuman part-time student St. Paul University. To bende atiyo kod riwruok mar kambi mar Kenya Credit Traders. Amor go kinyi ma kawuono mar go mbaka gi jokanyanam e weche mag gender based violence. Mana kamano mathoth wabro ng'eyo kaka saa sudo. Erokamano machiegni inyachwako kinyi ma kawuono. Savia machiegni papen mari. Erokamano Joyce, an adhi gi nying ni Savia Gure to ajanya kach. To an jalonye pach dhano mane gima aero timo Nairobi ka gi dhok ma waluongo ni hobby mane gima aero timo to watime gi Transformer Girl, that is a nying mar organization ma watiyogo. Ago erokamano kawuono e biro e mbakani mang'eny obo wacho mbele. Machiegni twako kinyi ma kawuono. Bada korka kod Nyakwara Mogejwa bende antiere kod nyiona gi ariyo kachiel kod wuod luo. Oduol machiegni papen mari. Erokamano Joyce, mokwongo aoro mos ne jokanyanam tema winjo wa twagni. An gi nyinga iluonga no Oduol Mula. An okew yo makatwenga kumoro ni school Kobonyo. Nairobi ka apuonjo Baba Dogo Secondary School, apuonjo nyithindo physics gi chemistry. To abe aja hocho ahoyo nyithindo man gi shida. Aho chunygi. Machiegni twako kinyi ma kawuono antiere kod mwalimu mano mar physics. Jalonye weche mag science machiegni twak. Lisa machiegni chiyo nade? Achiyo maber Joyce. Mos. Erokamano uru jokanyanam. Amor bede mbaka kae mar loso wach gi gender based violence. An gi mang'eny ana Asiaya kama iluongo ni Ugenya. Nairobi ka atiyo kod organization mang'eny mopogre, Men United Nation Youth Women, atiyo kod YASAF manie president margi, iluongo ni Youth African Symposium Forum. E YASAF ka watimo wakawo yudhe kata rawera, wamiyo gi opportunities, gi share skills margi, and ideas ken mental support and business, any mang'eny wabo wacho mbele. Erokamano uru. Machiegni twako kinyi ma kawuono. Marcelino yaore kino machiegni. Oyore ine Joyce maber. Gi nyinga iluonga ni Masilin Akoth. I'm student at the Cooperative University of Kenya, Anyanya Kach, Kisumu County. I'm also the gender obvious. Yeah. Machiegni uretu wako kinyi makawuono. Adwan mar mondo mi achak kodi Marcelin ka wachako twak mar okinyi makawuono. Watu wako tudore kod lwenje mag kit chwech ahinya to e kind rowere. To wang'eyo ni lwenje mag kit chwech en gino moko wanyalo wacho no chako sane. Kata bedo ni gisani monyalo wacho ni nitere jomo opogore riwruoge mopogore mosebedo ka wuok oko mar mondo mi okweda lwenje mag kit chwech. To ka nochakore tarik 25 mano dweni kendo biro bedo ka dhi mbele nyaka dwe mar 10 mano tarik 10 dwe mar 12. En odiochienge 16 mago mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Wang'eyo ni okengo osebed ka igoyo mago mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Ang'o momiyo pod waneno ka lwenje mag kit chwech pod nitiere ahinya e kind oganda mago kata bedo ni nitiere okenge ma itemo keti mar mondo mi otem geng'gi kachako kod Marcelin?
Erokamano. Koro kadwa golo pacha gimomiyo gigi pod timore despite the fact ni itemo losgi. Number one, manyalo chako go ahinya, nitiere gimoro miluongo ni iluonge ni ati social norms. Ido ka nitiere familias moko magikawo ni ati nyathi ma nyako nyaka michwat punishment. To koro idoga ka gini endi most of the time ido ka koro ohingore nikech this behavior ido ka jomoko time in excess in the notion of we are taming the behavior of a girl child. Ido ka koro olokore gima constantly ingini okinyal bedo ni ichwado ng'ato pile ka pile, obro ng'iyo godo gi chwat, obro timo gimoro marach kong'eni at the end of the day idhi timruok nade, idhi chwade. To koro idoga ka ng'ani endi seche moko idoga ka koro chwat opogore and in the end idoga koro obet gimoro ma serious. Kawuono igoye gi gimoro, kinyi pok kata kiyudo kata pale chwe ging'eni nege ka ok nikia ama inye. Alafu kendo moro ntiere ma wacho ni ati authorities ano ka ok gidil gi gini maber nikech idoga ka koro ok gikaw okang' maber ne abusers. Ido ka ng'ato timo gima rach, obedo reported to the authorities, ng'at machal kama onego bedni kipacha ok onego bedni golo gini nikech they are very dangerous to the society. To koro idoga ka jogiendi after sometimes gibedo bailed out. Koro idoga ka koro ok inyal wacho ni ati nitiere jok mantiere safe around such people. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya. Kabiro korka Korea Gure, wang'eni wachako ayanga ndalo 16 mago maga kedo kod lwenje maga kit chwecha. In kaka rawera ndalo 16 gi onego bedni gin mag timang'o. Ahinya nyato gi sani mwaneno ni okenge mosebed ka itemogo mar mondo mi otiek chuth lwenje mag kit chwech. Kata obedo ni iwacho gi kinde ka kinde pok gidok chien ahinya. Joyce, erokamano. Ndalo 16 gi onego bedni watimo gimiluongo ni sensitization, ma waketo wacho kucho mondo ji ong'e ni gender based violence en gima pod endelea to pok lweny ni watieko rego. Kasto kadwa medo gima watimo ndalo 11 ni en gima wadwa timo eradication mar stigmatization, gima waluongo ni akweda. Wadwa golo akweda mondo wamini joma victims nyabiro oko to speak about the gender violence comfortably. Yes. Akweda makamagi nyalo wacho ni wuok yo machalo nade kata akweda masani kore temo mar mondo mi otiek. Akweda gi ang'o makelo gi kata giwuok Kanyagore? Akweda gi makelo mang'eny en gimiluongo ni witch court. Hapa ni as a society pok wa embrace kanya tiyo gi wachno. Pok wa embrace gender based violence, waneni gini gimarach. Pod wanene ka en gima kawaida newach ng'eny ji ka ni pod negi nyithindo to negi neno ka nyiri goyo, mine gi samoro ni goyo, koro gi grow up ka gi normalize gini. Emomiyo pod wamedo nyagre gi shida mar gender based violence. Kabiro korka kori Daisy karwaki etwak okinyi makawuono, iwinjo kaka Agure kaachiel kod Marcelin oseloso mano gik momiyo nyaka sani wanyalo wacho ni osebed ka itemo goyo kenge makedo kod lwenje mag kit chwech. Kata kamano nyaka sani pok waneno ka ochopo kuma koro wane e piny ma onge ng'ama miyo kata ng'ama nyako moro bas moko igoyo kata hinyo kalure ni jomoko wacho ni gin kit chwech mang'aw. To tinde mana kaka wasewacho ni stindo ken kata joma nyiri kaachiel kod joma mine kende, nyaka joma chuo bende seche moko igoyo. To moko ling'a kalure kod akweda wich kuot ma Aguro olose. Ang'o minyalo tim mar mondo mi weche makamagi ochope it ji makare mar mondo mi watiek gi yo maber? Mokwongo kapok awacho kata gima onego bed ni timo, adwacho ni gini dong ilonge ni gender based violence. Tiende ni shida mokwongo wuok kuom gender, kit chwech. To kit chwech wan gi chuo gi joma nyiri. Koro in anything ma wadwa timo nyaka wang'i joma nyiri gi joma chuo. Ni shida mane ma ni kod joma nyiri to shida mane ma ni kod joma chuo. Nikech jogo giwegi ma ging'e gimomiyo gitimo gigi to gine ma ging'eyo
tokuwa suluhisha gima miyo gitimo gigi mane gima dhi kelo koro solution, permanent solution. To ka wang'iyo gik matimore kaka wawach ni koro gigi nyalo kelo nek, koro wadwa suluhisha nek ni, taneno kamano nyalo kelo shida nikech mbele kocha pok wasuluhisha the real problem and the gender itself. Joma nyiri gi joma chuo. Wang'eyo ni joma chuo nigi shida mage magidwa no bed solved, to joma nyiri be nigi shida mage magidwa no bed solved. Koro sani kaka wan gi 16 days ni. 16 days ni onego bed ni kawa manyo solution to wang'iyo ni joma chuo be ojiw kaka joma nyiri ojiw. Nikech ka joma chuo ojiw gidhi ng'eyo kaka gidak gi joma nyiri. Ka joma nyiri ojiw gimbe gidhi ng'eyo kaka gidak gi joma chuo. Koro nikech joma nyiri be osebed kijiwo, joma chuo be sani onego bed ni giwuok giwacho ni yande gik ma watimo gi nikech nitiere gik moko mwaremo. To gigi wadwa ni mondo umbe ukonywa mondo to gini ng'eni joma chuo ng'eno hero ling'o. Gero ni gi suluhisha weche gi kendgi. Kata naneno ka nitiere group ma KEWOPA ma en Kenya Women Parliamentary Association, but onge mar chuo nikech joma chuo neno ni weche gi nyalo solve kendgi. To solving kendgi ni ema koro kelo shida nikech koro gi handle gik moko gi wuon gi tekre gi. To sa tinde ji ok ti gi teko, ji tiyo gi rieko. Ema koro joma nyiri gi joma chuo yude pogruok moro, ok gielewani. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya no kwa dongi dak achiel kende to wadhi e yweyo marwa mokwongo okinyi makaon dak achiel nadwaro mar mondo mi amiyo duol mar mondo mi imbi nyiswa ni ndala 16 gi kata kapok wadonjo kaka wanyalo kedo kod lwenje mag kit chwech ndala 16 gi in kaka japuonja kendo kaka jahocho kendo ithoro tiyo machiegni kod nyithindo matindo nikech wang'eyo ni high school kacha waromo kod rowere ma gin joma nyalo loso ba wach gino mantiere pachgi. Ere kaka ndala 16 gi onego bed ni tiyo godo makare mag kedo kod lwenje mag kit chwech? Erokamano Joyce, adwa wacho ni ndala 16 gi gimonego watim mokwongo onego wabed gi kuonde mwagoe mbaka mang'eny kaka masani ni mondo wapuonjre uru, wapuonj nyithindo gi gimonego bed ni gitimo. Mar ariyo, yore osebiro mang'eny mwanya puonjorego machalo yore mbui kaka kwadhi kacha wanya dhi e mbui machalo TikTok, wanya dhi e Facebook, wanya dhi e Instagram, to waketa keta puonj gi kacha nikech nyithiwa ok dang' wawach ni sani gionge simu, moko kuom nigi simu to ka gidhi kacha gima giyudo kanyo ok gin gima nyamiyo gi puonj. Koro kanyo be wakete gik moko manyamiyo nyithindo gi puonj. Kamano. Hai, adwa ni wadhi e yweyo marwa mokwongo mondi e twak mar wecheno mar mbako romo kinyi makawuono kwa duogo Lisa kaachiel kod Steve ne biro bedo ka nyisowa ni ndala 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech gin kaka rowere winjo bed ni timo ang'o mar mondo mi watiek chuth kata wakeda kod lwenje mag kit chwech. Nyakora muge jwang'o modho pi matin waduogo kik idhi mabor. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Baba shuka leo. Nyasai ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mundi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Naitwa Francis Njoroge Wanjiru. Nimetoka Thika na nafanya kazi ya Madhri. Nilicheza na 99 shillings super jackpot, nikapata bonus ya 13 out of 15, nikapata 161,465. Nitafungua biashara yangu
na kusomesha watoto wangu. Naweza ambia watu wacheze, ni kitu ya ukweli. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Look for buses and the need to be 10. Anadhi maber tagiogo. Point wachacha ni nangiel around. Yani I was locomoting around. Mike Kunyola lady. Bengeni wango ya serious. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Karan, thank you so much. Nikech unwinjo wachna. Waya, bendi ng'eni an jasiasa. Kata kamano ino kinyal ng'eyo ni ano kami iluor. Gima timo kae, atiyo mana kodi. Eno hera ahinya, to an natimo ne ang'o? Adhone ka onge gimomiyo. Gisene winjo marach ahinya. Anduko wacho weche mana wacho nego te. Madam Rimple, to ini nyalo siamo na room na. Ipani an jatich mondi iora kakidwa ora kae. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod mbaka maro e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kama to wako tudore kod lwenje mag kit chweche kind rowere ahinya to gi sani ma piny ngima hingo kata yango odiechienge 16 mar konyo e kedo kod lwenje mag kit chwech mathoro wuoka kata mathoro muocha e kor gwenge mopogore opogore pachoka kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere studio kae kod rowere auchiel mar mondo mi wago mbaka wanane okenge mopogore opogore ma winjo ogo e kedo kod lwenje mag kit chwech kapok ni wadhi e yueyo Lisa nyisi ni mak paro mari kotudore koda gigo monego bene timo e ndalo 16 gi makoro piny ngima riwore kanyakla e kedo kod lwenje mag kit chwech. Erokamano sana Joyce, an gima dawache wach GBV maendelea. Gini ntiere pile pile gini timorega. To GBV en kanyo. Ingeni kete mondo ji ong'eye nyaka gimoro ng'ata chiel kata ng'ato hinyre. Otiko di yor mbui mondo ji ong'e ni gini timrega. To solution osebedo kanyo ma ang'ina anadak karango ga chien wach ng'ena jasomo buge mang'eny. Kasomo buge mang'eny arango ka Nelson Mandela ne rango gike to kaka no chien no kelo patriotism e Africa ni rango chien nen kod yo mar loko gigi. To kani kelo yoni ibedo enemy mar luongo ni system, nde system moro. Nyaka gini kose timre kama mose chopo kama koro orach kama makori keteni piny mangima wan kaka jorawera mondo wakel solution. To magi werewa magin ging'eyo, kwerwa mong'eyo ni solution ging'eyo. Solution mokwongo ni en kaka rawera. Sani wan kod social media milu wan gi AI, wan gi robot. System moro ma technically oselokre, men malo. Watiyo kod yono mor wakelwa mondo ji ong'e. Tiseneno mang'eny ahinya sani ka gini nong'ere kamae. Nen through jorowere ema noketo koro gini ong'ere ni ji hinyre woko kae. Wachen jorawera kende mobedo targeted victims. Mako magemi target victims. Solution moro in skunde an kane ni school pokno puonja gir kailani be pokna winjo ga be pokna kiantie gima kailani timrega woko sama wuok e school japuonj pokno wacho kaka japuonj kae be atemo ni ntiere subject mageni ngomi puonjo wachan pokno puonja ango bed ko nyiso kalorno wacho ni kopogore kod puonjo jahocho bende pokno puonjwa wach ni onge japuonj ining'e ko wane Kenya ting'eno ni Africa African parenthood en kaka iketo nyathini ng'is nyathi ka ipandowa ne wan kako kanwa e ot iloronwa mondo kik wang'e gima nuoko gigi jonyuol ong'eyo kwarwa ong'eyo kila ng'ato ng'e gigi neno lakini nyithindo ni pando ne onge ng'ama ng'isowa ni gima kama en kamae ineno kaka pinje ma jo wasunge white land and western countries nyithindo osepuonj gi kailagi koro kata ka gidhi woko ong'eyo ni ka ng'ama nyako ang'eno ga hando kamae ken ng'ama dicho ni ga hando kamae to kibiro e Africa education ni pande ineno ipondo ing'isowa ni mago ken gik ma wani giketo ni gimora mora ber en sinero mimi wani polo to kwani polo ineno. The solution monego ket ni government onego ket policies
policies maka ng'ato motimo makosa ting'eni ng'ani motimo makosa onge ni aja ng'ani obe wuotho koko room around en free en go freedom moro ineno onge aja wach ng'amo timo makosa obed punishment example mar jok moko ko paro no dwa timo gir kailano okonyal timo kendo Steven korka kori ndala 16 gi mago mag kedo kod lwenje mag kit chwech masani wantiere godo owinjo mar mondo mi otim ang'o mar mondo mi lwenje mag kit chwech ahinya nyato mwaneno ka ng'eny ahinya gi sani kikwane nikech wanyalo wacho na kia ni pinye molokore kose pinye marumo kose ang'o matimore sani mwaneno ka ging'eny ahinya. Kamano Joyce, ka dwana go mbake wach mar lwenje mag kit chwech mokwongo gima nyaka wang'e ni lwenje mag kit chwech oriwowa gender ka gender, oriwo joma mine to oriwo joma chuo. Omiyo wan kaka kijende kata rawere wan gi lwasi makare mar yudo information mwanyalo miyo jowa. Emomiyo kinde ndala 16 wakedo gi lwenje mag kit chwech ni miyowa lwasi makare mar go poro kendo miyo jowa education makare mondo ging'e ni gini nitiere mondo jowa man gi wich kuot nikech king'iyo e society wacho ni societal norms oketo ne joma mine gin chwech mang'aw kendo yudo ka weche gi ikaw ma serious moloyo kata joma chuo lakini e kinde ni wadwaro ni mondo wan kaka kijende kata rawere lony ma wan go e yor somo kuonde mwadhi ineno ka seche moko wanyalo yudo idea kuom jowetewa ko oluwo yor mbui lakini nitiere jowa mok yudo idea gi koro adwaro ni wakaw kinde ni mondo wago puoro mondo wanyis jowa mondo wanyis ng'ato ka ng'ato mana kaka katiba bende wacho king'iyo ita paro wacho ni ng'ato ka ng'ato waromre chwech moro amora romre omiyo sani nyaka wakaw kinde ni mondo wanyis jowa ni obed ng'ama miyo obed ng'ama dichuo in gi right kendo in gi haki ni mar wacho pachi mok ni wadhi mbele gi hinyruok kaka jowa mang'eny hinyore to ling'aling'a nikech wich kuot mane society mano. Nyaka sani nitiere weche ma sewinjo kuwacho wanyalo wacho ni societal norms emomiyo nyaka sani koro jomoko dongo kaparo ni lwenje mag kit chwech en gino ma seche moko normal bende Marceline kinde ma ochako wacho ni nyalo bedo ni jomoko kit kaka ni dongo ni ng'iyo ni ng'ama miyo kata ng'ama nyako en ng'ama seche moko inyalo goyo ka kiero kata kamano dago mar mondo mi watuoga ni te piny masadi un kaka rowere matindo ma bende nitiere tije mopogore opogore nitiere kuonde tiegruok mopogore opogore kipacho paro ni ang'o makelo hie lwenje mag kit chwech gi e piny masani manyaka sani koro nego be ni goyo kenge mathotha mag neno kaka inyalo konye e tieko gi kachako kod yoduol nikech gin gigo ma ok wanyal wacho ni gionge gintie to e piny masani wanyalo wacho ni ang'o makelo gi makoro waneno ka gimedore ahinya e kiwango mamalo. Ero kamano Joyce, adwa wacho ni mbaka ni gima nyaka wayiere ni gini en gima nitie kendo gima kele ahinya to luwo timbe jomoko manya wacho gi dho luo ni jowagunda wadhi wang'iyo timbe gi kaka jogi timo gi to wadwa wakop kaka jogi timo gigi kiwacho ni gin timbe mage ma seche moko wakop ahinya kowuok e jowagunda ma seche moko nyalo bedo ni nyayo weche makama. Mokwongo tim ma wakope jowagunda manyalo wacha ila ni en iyudo kaka jowagunda ng'ama miyo odhi odak kende koro kodak kende to samoro nitie nyithindo mopidho nyithindo gi ok gine tim mar ng'ama dichuo e odni koro nyathini dongo ka en gi side achiel mar dongo ok one tim mar ng'ama dichuo kata samoro ng'ama dichuo okawo nyithindo dak go kende ok one tim mar ng'ama miyo e odni koro gini nyayo ng'acha dongo gi ginene gi gimore chunye ema nyayo weche mag kit chwech mopogore opogore mar joma jowuoyi gi joma nyiri. Anno ka Lisa ng'i kanye kinde ma uloso Lisa winjo gimodulo waje tere kod paro mopogore Marceline bende no ka ndeko wiye paro nyalo bedo nopogore kotudore gi ma oduolo wacho korka kori tiendo wacho ni ng'ama single mother onego bed gi chuo mondo nyithindo mani od chone kaka dichuo biye mondo ging'e kaka ginyalo handle GBV mano wrong mano kinja point to disqualify your certificate mano wrong disqualify certificate mani onge point ocho kinyalo ng'isa ni an ng'eno raise kod single mother to aseneno chuo aneno wetena aromo gi ji i school donge ntiere chuo sami pondo nga somo wani mix kwani primary cha kod mixed
primary wachago mixed school. Kwa dhi secondary yako kori ng'isi kila ng'ato dhi yore, wuoyi ni skunde, nyako ni skunde. Skuche buon kod jopuonje machuo, tipuonjo wa gig, waneno kaka gitiyo, waneno gik ma gitimo to gipuonjo. Ok inyal ng'iso, ng'eni mano single mothers do donjo ni kanigo. Ibro mosi gi single mothers, kikitem donjo ni jogo. Miya dakika matin kata thuolo matin kapok Marceline owuoyo mondo ayang gima wacho. Koro kama gini ogikeni, adwa nakolnu gini koya gi ndalo machien kocha, nikech rabuon iluwo gi tonde. Sama idhi kunyo rabuon timako tol achiel, kiwinjo ka tolno pek kata kojakore, to mang'iso ni rabuon man kacha cha en rabuon maduong'. King'iyo ndalo machon ka, kaka ne wadak kaka joluo, kitwa gi timbewa, joma nyiri ne nindo gi degi, to joma chuo bende nigero ne gi kiru moro magininde. Koro jogi ne puonjo. Tiyudo ka sani, okay, no oyuwinja marach, nikech awacho ni iyudo kata dichuo moro odak gi nyithindo kende. Nyithindo gi okwinj puonj mar ng'ama miyo. Matine ni en puonj mane monego bed ni nyithindo gi yudo mar mondo mi kik gibed jogo manyalo donjo e lwenje mag kit chwech. Nyithindo gi, nyathi oluor gi ji adi? Nyathi oluor gi the society, anyuola. Nyathi ochako oluor gi e skul kamodhieno kapod odongo. Nyathi ochako oluor gi tim moneno. Koro nyithindo gi onego yud puonj kuom jogi te. Kwadok e society kache mawacho niya, nitie nyithindo moko ma oyudo puonj koya kuom janyuol adi. Gini kelo nwa chandruok. Marceline, korka kori, winjo kanyo kaka Oduol oseloso. Lisa bende pod odagi boramo ni Erokamano Joyce. Nitiere gimo, ingini ochako ni ati timbe, one of the timbe mawakopo kuomo, wazunge ni nyithindo manyiri dak kendgi. Ingini ya, gima timo wacho ka, like gima ananeno en mokwongo niya, onge nyathi moro amora manyalo gombo ni obed gi mama kende maonge baba. Inyalo yudo ka babagi, maybe babagi nonindo, koro dong gi mamagi. Ok ibichune ni ka samoro min gi is not in a position ma odwaro ni mondo, but onyalo puonji winjo. Koro gima onego bed ni, ok onego bed ni wang'iyo ni ati ni nikech odak gi mama ama odak gi baba. In kaka in ng'ama yuto, dong ing'eyo maber ni ok in inyalo puonjo nyathini about respecting women. To ka ade mantiere gi nyathi maonge gi baba, anyalo puonje kaka onego bed ni idak gi dichuo, kaka onego bed ni idak gi dhako. Koro ok inyalo wacho ni ati dak kendi ama ka dak kenda kaka as a person ni mano emomiyo gigi kelore. Number one, gima onego bed ni ipenjo ka janyuol achiel onge e ngima nyathini, onego mokwongo ipenjri niya, ang'o momiyo oonge gi janyuol achiel? Samoro maybe they divorced. Tunyedo ka one of the reasons momiyo ne gi divorce is because of such things. Koro ineno kichako manyo root causes of these things, ido ka gin gik marikari. Kawuono en ma the same thing, gin not timore in the future, the same thing not timore. Koro number one thing en ni onego bed ni in as a person. Ok onego chud, sani kaka one youth, I don't feel ni ati nyaka ka ntiere gi nyathi, to nyathi ni onge gi wuongi. Ok ochuno ni nyaka nyathini bed gi wuongi koka nyisi ni ng'ama dichuo idak godo kama. Ka entiere go wadgi, nikech onyalo bet samoro kan gi nyithindo ariyo, machiel ma wuoyi gi achiel ma nyako, gionge gi babagi, lakini dong onego bed ni nyiso kaka onego bed ni girelate. In nyathi ma nyako onego bed ni timo kama, itimo kama. In kaka nyathi ma wuoyi onego bed ni siki go nyathi ma nyako. In nyathi ma nyako bed ni respect ng'ani, respect boundaries. Magi gik monego bed ni puonj nyathino. Ok, you don't start with the blame game ni wakwalo timbe moko. Ingeni something like somo. No negi chako joma chon ne ok dhiga school. Nikech negi wacho ni somo en timbe ang'owa, timbe wazungu mobiro mayo gi, like iluongo gi nang'o neti wazungu biro akina kiti nango gidugo kwa assimilate. Wazungu wa assimilate Africans. Tinde ne gitemo pando kaka ne lisa wacho, gitemo pando wantiere gik moko onego bed ni, nikech ing'eni ka wazungu they relate maber, iyudo ka jowuoyi gi nyiri gi relate maber. But kibiro koro e Africa iyudo ka koro dichuo keto ni kamae, mae gima nyaka itim, mako kit in nyathi ma nyako. Do you know kose specify ntiere gik moko ma nyiri onego bed ni timo, which is very true. A man and a woman can never be equal.
like we deal with gender equity, not gender equality. But iyudo ka koro mano miyo chuo kao gini koro gine manyaka ing'eni kata familia kama ntiere mama kod baba onego bed ni iye opinion in kaka ng'ama mama kaka ng'ama dichuo bende ikelo opinion ni to timoru na de share ng'ata achiel nyaka dhi adjust ne wadgi. Koro ok authoritate kaka chuo ng'eni sani koro ka kelo opinion na kaka ng'ama nyako tido kaka dichuo wacho nango ni in ng'ama nyako gimi nyalo kona onge I'm the head of the family nyaki timri nade nyaki winja, which is very wrong. Yeah. Haya, anno katwa koro dhi kama ber. Kata kamano dodwa kaw yueyo mar ariyo monde ka waduogo wadhi mbele kod mbaka marwa. Bende wabobedo kwa winjo kuom Daisy Steve kachiel kod Agure. Umbedo ng'iswa ni un korka kori root cause dango to gino ma Oduolo wacho be usire koso ok usire. Nyakora Mugia Jonga kaw yueyo madundo gi sani bang'e to waduogo wadhi mbele kik idhi mabor. I'm pursuing my bachelor in pastoral studies. Nilikuwa nimepata Sunday message next Monday tunarudi shule classes kufunga second year third semester na sikuwa na pesa. Nilipoangalia runinga kitu ikatrigger tu my interest. Unatafuta pesa na pesa ndio hii. Nikasema no, let me try, and that was my luck. Shikilia cheki yako pia. Confirm the amount here, Mr. Joseph. Nilimulika kitambo sana. Waya, bende ng'eni an jasiasa. Kata kamano ino kinyal ng'eyo ni an ok amiyi luor. Gima timo kae atiyo mana kodi. Nitie gimiwacho? Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Memane chwanyawa moleva made poga kodi wacho tu mabiro weyo masi Eric kawuodho tieno chwanyawa nyasembo made miwe mondo mi yud skisa tiun mar Mili Nyarasembo de star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel as Ramogi TV e od jothumbe duto. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Wij tuak magora til piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mai ukiparka kele wich bar moro UDA onge kama pose donje adoni penja bati koso donje kona mane Sachiel gi nusu tieno siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok kai kelo ni kod George Bati kik bai Citizen Duka, home of discount. Wiki
Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa Wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Nikeno nyakora mugejong mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod lwenje mag kit chwech e kind rowerere kaka inyalo ked kod lwenje mag kit chwech masani koro waneno ka ng'enya ahinya e pacho ka wadhi mbele kod twak marwa wase goyo mbaka mateda kotudore kod gigo manyalo bedo ni kelo lwenje mag kit chwech agure kabiro kod kakori be ni winjo kaka oduolo loso iwi gigo ma onyalo wacho ni nyaka sani koro kelo lwenje mag kit chwech ahinya nyata e piny masani obede kind rowere kata e kind joma dongo ma seche moko dak kumoro achiel. Kapoka adonje gima japuonjo wacho. Ado wacho ni gimomiyo sani waneno ka gima numbers gi dhi malo and because of awareness matimore. Ji koro ong'eyo ni gender based violence chal kama tanyalo report a number makama. Koro wan gi the numbers chon chato due to lack of awareness ni reporting nok ng'eny ahinya. Koro gigi ne timre but ne gitimre nini kasiri ne ok wang'e ni gitimre. Kasto gimara ariyo en nado wacho nang'o weko mondo adoge point ma japuonja. Japuonj ne wacho ni no temo eleza kaka bedo gi ng'iyo gima wazungu timo ema kelo kaka o relate gi gender based violence kaka nya wacho. Japuonj point mo wacho anya yie kode to at the same time bo ka yie kode in this way. Anya yie kode ni yes ong'iyo historical patterns gik manotimore chon. Eka emoneno go ni gik manotimore chon gi ema cause gima timore kawuono. But kendo on the other side anya wacho ni ok ayie gi gik manowacho ne wach e piny ma kawuono ng'eny ji adwacho no soma kaka mane enlightenment ng'eny ji riek. Koro ginya neno gik mane timre chon to kama e kako nego watim gik mopogore. Koro magi gima adwacho. Steven korka kod wanyalo wacho ne piny masani ang'o momiyo pod waneno ka lwenje mag kit chwecha pod ng'eny ahinya. Nyalo bedo ni jomoko kaluwore kod kit kaka ne gidongo, kit kaka ne gidaka ema ne gineno ka gigi timore momiyo nyaka sani koro gin bende pod ginyayo gi. To ere kaka seche moko ang'o monego bed ni timo mar mondo mi mago kik med dhi mbele. Erokamano Joyce, an ka koro adwa wuoyo wachni e yor mibadhi. Mibadhi samoro nyayo weche mag gwandruok e kind ogendni kaluwore e yore kit chwech ma wan godo. Obedo mibadhi e yo mane iyudo ka samoro ng'ato itero wach ir authorities to authorities ni imiyo report gi samoro ng'ato nyisi ni igol pesa ma romo kama endi mondo samoro ket go kata gari mafuta koko dhi okago perpetrator. Koro iyudo ka ng'ani nigi shida and ene vulnerable state modwaro kony. But koro iyudo ka avenues mag chopo kuom authorities iketo bedo matek. Samoro ikore no dhi okel certain amount pesa moro ne askari. Samoro be idwaro kata mondo miyo ng'ato ondikni pithri mondo tere go perpetrator e court. Iyudo ka en process imiyo charges maduong' ahinya. Koro iyudo ka ng'ani chunye bedo kodhi nyosore kar mondo ohaw matek mondo miyo oyud ratiche oserochi odok piny nikech onge nyalo mar chopo mbele mondo miyo winjo duonde. Koro magi gin gik madhi mbele kanyayo gigi. Mar ariyo e yor mibadhi iyudo ka samoro ng'ato orocho ratich ng'ato. Awach ni for example ng'ama dichuo kata ng'ama miyo iyudo ni ng'ani ong'ere gi authority cha. Kodhi kucho perpetrator
iweyo thuolo nikech nitie kaka ging'ere. Koro iyudo ka mibadhe nyayo gini and ji mang'eny ng'ato iyudo ka osetemo yo moro amora mondo mi ochop mondo duonde owinji, but yore ne dinore e yo namba achiel yore ne dinore nikech oonge nyalo e yor mfuko. Namba ariyo corruption samoro e yor ng'eruok, ng'ama orocho ratiche ni ong'ere gi authority kuchocho ibedo relieved kendo odong' kohinyore to koyudo konyruok. Koro gigi dhi mbele kendo ng'at machielo koneno kaka ratich ng'ato oroche wacho ni kata ng'ane bende nodhi to bende en thuolo onge gima notimne. Koro iyudo ka mani nyayo chunygi kendo gini dhi mbele kindwa. Koro wadwaro ni sani Joyce nyaka koro wachiew mondo wadin rode mag mibadhi, kech mibadhe gi nyayo ahinya timbe gi, to e seche ma koro wan gi ndalo 16 mar kwedo ahinya gwandruok e kindwa kaluwore e yore mag kit chwech. Nyaka koro wahel wi gini mondo wanyis jowa ni mibadhe dhi mbele kendo mibadhe hinyowa kendo nyaka wang'i makare kendo sirikal tim makare mondo din rode moro amora mar mibadhe mondo mi jokwa ma ratichgi bedo ni orochi oyud ratichgi makare. Daisy korka kori wanyalo wacho ni ang'o ma kelo ahinya lwenje mag kit chwech gi sani. Isenjo ka jowetegi olero kotudore kod gigo makelo nikech ok wanyal wacho solution kapok wang'eyo ni root cause en mane. Koro korka kora kakwonga chako gi gima wadwani nowacho. Mokwongo ado penjo ni yande ang'o mosemiyo jogi opogore momiyo ng'ani onge gi dhako to ng'ani onge be gi chuore. Koro gima inyalo yudo nokelo gigi gin koro gimoro ni ji ariyo gi ok owinjore e ot kata e relationship. Samoro jogi ne nie relationship to ok gichopo kuma koro ginyuomore donge. Koro gige manyalo tang'o makelo gigi. Nyoro na winjo mbaka moro ka jomoko go mbaka to giwacho niya koro gin mine ariyo, ng'ato wacho kaka en odhi odak ode tien gi kwe, nyaka nowere gi ng'ani tien gi kwe, oyie rito nyithindo gi tien gi kwe, ni osebedo kodok kono ding'eny to pod oneno ka ng'ani tima timbe ne ka. Koro amua to gin keses ariyo bana kumoro achiel. Koro gima gini nyiso ni yande kaka an kanene ni nitie kaka nyithindo joma nyiri tinde osejiwgi ging'eyo kaka gidil gi wechegi nikech tiji osomo. Ng'ato wacho ni yande ni an nyaka dhi tich nikech pesa na en very important nikech waseng'eyo kaka ng'ama onge pesa e ot inyiso achaya kamane kaka osebed kipuonjowa. Koro wan wa grow up kwang'eyo ni yande nyaka ibed gi pesa ni to ng'ama dichuo ok ojiwe. Koro en ing'e ni pod resort niya koro yudo ka jomoko ka owere gi ng'ato samoro owere gi dhako o resort to gik moko kaka odere kata odhi onege kata life ne koro bagdi siko mana kodhi e kongo. Nyako ting'e ni en odhi mbele gi life ne, en odhi otimo biashara ne kumondike ogro to bro yudo mana ng'at machielo. Koro gigi be gimiyo joma chuo be bedo gi bitterness gi joma nyiri nikech nitiere kaka joma nyiri osejiw magin koro gima onego bed ni timo ni joma nyiri kaka osejiw ging'e kaka giriwore gibedo ka giriwore gi joma wuoyi, gi sympathize gi joma wuoyi. Kasto joma chuo be ijiwo gi mondo ging'e kaka ji dak ni yande ok ochul like ji ok dak gi teko ni koro dominance, that is what I'm trying to say. Koro iparo ndalo moko mag apartheid mane nitiere whites gi joma rotenge e kaka sani koro nitiere joma gin empowered gi joma ok gin empowered. Ok inyal nyiso joma rochere ni koro gibed joma rotenge, ok wanyal dok kanyo, lakini nyaka wabed gi nyaka ineno kaka jogi no obiro nilonge ni Steve Biko nokelo that cohesion between the two ma ji owinjore masani koro wanyalo neno wazunge ka joma ji ajia to be joma rotenge be gin ji koro ka giriwore gi ng'eni wate wan dhano e kaka koro joma nyiri sani osejiw gi to joma chuo kojiw. Koro joma chuo monego bed ni jiwo mondo gi understand kata ipuonjo gi kaka gidak gi joma nyiri mosejiw gi. Joma nyiri mosejiw bi puonjo kaka gidak gi joma chuo ma koro ijiwo gi mondo kik bed gi that violence kata kutokuelewana ma ji ok winjre nikech joma nyiri neno ni joma chuo gidak e life moro mar dok chien to joma nyiri dwaro life mar dhi mbele. To kare joma chuo temo assert dominance to sani ok en dominance, nyiri dwaro leadership, ng'ama nyalo lead
nikech en ng'ama osesomo ong'eyo ni ok inyal kalia nikech an gi pesa. Odwaro ng'ama lide to wuoyi ni en odwa assert dominance. Onenore ni en ng'at. Mago ema nyalo bedo ni gin gigo manyayo kit mana kaka iwacho kanyo Daisy Musainya kuom ng'adi nikech wacho kanyo ni ng'ama nyako nyalo bedo ni en koro owinjo no somo oyudo tije moro entiere kod pesa koro kodwa ng'ama kaliae mana kaka iwacho kamano. To ng'ama dichuo ni bende seche moko bende dwaro ni obede gi nyadendi moro kata miyo moro. Kata ng'ama gidak godo moro ma seche moko nyalo bedo submissive ma seche moko gimo wacho ema timo gipogore kose onego bed ni time yo machalo nade nikech inyalo yudo ni seche moko joma chuo be ka seche moko dak e ot achiel tinyalo yudo ni ng'ama miyo no timo tich maber to seche moko entiere kod pesa okela chai moro kuom wuon par mar magi gik ma seche moko nyalo kelo gwandruok mago onego bed ni time yo machalo nade inyanya to gi sani ma koro watemo mar mondo mi waked kod lwenje mag kit chwech. Koro wachno ema an sana a campaign for. Iluonge ni empowerment, dignified and empowered. Tiende ni ya kata wasebedo empowered kaka joma nyiri. Okomiwa thuolo moro ma wanyalo timo gimoro amora ma wadwaro ma inyo joma moko kata nyithindo ma wanyuolo. Nikech koro kwa wasebedo ni wadak wawach ni koro idaki e odi to in gi chuori. Koro ineno ni koro ng'atni iyewe samoro iyewe gi pesa. Ineno. Koro wadwaro ni mondo nyiri be ipuonjo gi dak kaka gin empowered no. Ipuonjo gi niya kaka in empowered but pod nitiere gik moko manyaka ibed ni timo kaka ng'ama dhano nikech wate wan dhano. Ng'ama dichuo ni en dhano in be in dhano. To ka inyalo neno ni sani ng'atni onge godo kuma intiere godo to chieng' moro biro bedo godo. Koro joma chuo kosejiwgi to joma nyiri be nyaka bed ni ipuonjo kaka gidak as an empowered woman. Nikech waseneno kata timbe ma nyiri timo moko nyiri mosebedo empowered okay iluongo ji ni feminists koro nitiere gik moko miluongo ni gin overtly mane kaka anaparo yani gin timbe makoro odhi mokalo nikech ng'ani neno ni an gi that freedom makoro oneno ni okodwa dichuo kata nitiere kaka gine joma dichuo koro kanye kuma neno ni be onego bed ni ijiwo joma nyiri ging'e kaka gidak gi joma chuo kata gidak mana kaka humans girelate gi joma chuo kaka humans ka gi sympathize with them nikech ng'ama dichuo opogore gi ng'ama nyako. Gima ng'ama dichuo paro ke gima ng'ama nyako paro. Dichuo ang' ne paro logically nang' paro emotionally. Koro nyaka ging'e kaka giriwore gi joma chuo in as much as we are empowered. Kamane kaka. Wacho kanyo makara ahinya kendo aneno ka Lisa kachiel kod Marceline ng'iyo ahinya penjo mabende apenjo mana Daisy ka Lisa kabiro korka kode onego bed ni ji dak e yo machalo nade nikech ahinya piny masani jomoko bende wacho ni joma nyiri obedo empowered ahinya mane momiyo nyaka sani koro wano ka lwenje mag kit chwech ng'eny ni joma nyiri seche moko kata moro koseyudo ode moro matin oyudo pesa moro mane matin koro ofil ni an koro aromo ok onego bed ni abedo kod ng'ama dichuo kata dak kod ng'ama dichuo seche moko ka koro gidak to kela chaye moro to joma chuo kinde mathoth gidwaro ga ni gibed respected gine gibed head of the family kinde mang'eny to magi gik ma seche moko nyalo wang'o ng'ato bo tim gima seche moko kodwa. Hai ero kabano Joyce be iwacho joma chuo dwaro ni gibed respected to mano tinde ok timore kamano wach achiel sami wacho ni en arango gima Brilliant Daisy wacho niya jogi koda karachiel ng'ama dhako dwa no bed go pesa ne ng'ama dichuo dwa no bed go pesa ne en nang'o nyiri not every girl obed empowered. Jok mani gender based violence ni en ang'o matimore kind ji ariyo en mental health support idwaro mental health mang'ato separo labda setimo manyo pesa ne ok oyudo kaka odwaro ng'ama nyako en ng'en gima ne yot wono ne ngiso wan kom idala wan tindo 17 tane nyathi mogik to nyiri wan nyiri 11 to gima mokwongo ma wono ne ngiso waga nyathi manyako idhi som yud pesa ni tim giki aka kori donj I od dichuo notemo ngiso ang'o ongiso ni tiende kidhi kucha ng'ama dichuo kod barren mang'eny ineno ng'acha oting'o family ne oting'o min gi oting'o nyithindgi te ini biro kaka support ng'ama dhako kata mumo wach ni ng'ama nyako onego bed support ma ng'ama dichuo spiritually mentally kod physically kod emotional ok ni pesa chuo matinde by Joyce chuo matinde iketo kod mon
nyako tiyo matek to miyo dichuo chiemo e ot mokolos to kone ni gi dichuo moro goyi no mage chuo matinde tineno gender based violence kirango kes gite aserango cases adek iwinjo ni nyako no dhi manyo pesa okelo ni dichuo chiemo dichuo yo wang wach ngin dichuo joma chuo kitrega ni masculinity ni society wacho ni gin gi teko ok ngis gi gimoro onge pesa dier to onge tich to bete ot tini ng'ama nyako idhi timo tiji idhi luoko iduogo i ot ikelo ne chiemo iye wang wacho ni idhi golo pesa kure idhi timo ang'o koro pache tako paro gik mang'eny which means mano mental health ng'acha pache ok ber to gima lak e Kenya ka government onego ket mental health facilities mang'eny iseneno Kenya ka nitie mental health facility kosen madhare kende maseneno to kidhi kuro nyaka ichul pesa kidwa neno psychiatrist kidwa dhi kuro nyaka igol pesa no ng'ama vulnerable ogolo kure to gender based violence en ng'eny vulnerable people kadwa nachi ni poor people kosa lunga vulnerable people wach gi lack employment ng'ama dicho be manyo tije ng'ama nyako be manyo tije to gini ji okele wana kai mai gi monego ketno ko onego wachi ni wa empower dicho wa empower nyako nyiri matindo ket gini education is the way an nasomo moi girls to ne moto maronen en empower girl child is a safety for society. If you empower girl child, she will come back to save the society. Ngamadicho ke empower ngamuse ka okot kelen. Ki empower ngamadicho dongo bo will kod society obro dhi otimo gike. Ora mo manyo society mare koro. Yani odwa gero territory mare koro be koro no ketre ngamadicho. Mimi koro nyiri okeli kind gini. Nyiri oket kindo koro nyiri wachini chuo joma chuo gin jok madwaro bedo gi territory margi joma nyiri koro biuru kony society no sani nyiri koro katemo ni watim kama iketo gi piny ok ni ngam jo no nego empower chuo kian wawe chuo gen empowered ever since chakre chon nyaka biblically ngeche manezi ndi jogi bedo empowered chon jogi ginge kaka giringo ginge kaka giwuotho ginge ginego magitim gingeyo ngama dicho ngego kaka onego bed gi ngama dhako ung'e kaka onego ranga manyako ung'e no konego goye kamae magi jok matin chuo matinde aparo ni nitie ng'ama noloko labda gin robots ok onyal neno gine ai wach ni chuo mama chon ong'eyo Maseledit mondi nitie wach ma Daisy bende do interject ka Maseledit Gimombi adwa wacho ni joma chuo ko be empowered kata gin giwuot ging'eyo ni ok gin empowered gidwa bene empowered entiende mane joma chuo gin ga providers naturally gin ga protectors naturally gin ga leaders naturally koro kineno ka nitiere kuma koro nyako koro dwa control ng'ama dichuo te ni ng'ama dichuo ni pok ong'ere owuon kata nyako ni oseng'ere to ng'ama dichuo ni koro ok onyal okia kaka relate gi nyako ni nikech nyako ni sani ong'ere ing'eyo ni chon jowuoyi ne ong'eyo ni nyako ini not kanyo gimora amora ne mokelo ni gimora amora monyisi itimo koro sani in be idhi yo mari kelo kisekelo mari koro ang'o modwa nyisi to in be in gi mari kiamua ni dongo kinyalo wuok koro ing'e ni miyo gi gimbe samoro kata ka nitiere shida to ok gidwa golo oko nikech gineno ka gimbe ka gidhi ang' ne wach ang' no nyisi ji nang'o to gimomiyo kendo wacho ni jowuoyi ok obedo empowered en nikech kineno the rate mar nyiri magin single mothers awach ni yudhe from 20 years nyaka 35 years idhi yudo ni gin joma ng'eny kata joma osebedo kod odak to were gin joma ng'eny nikech chuo ok nyal relate gi the woman ma en empowered nikech pod gi assert that dominance pod gidwaro that submission to gikia gima ni nyiri sani submission cha ok gibi kele nikech koro ipidhe ne ot nikech sani onyalo kelo pesa ne iyo kelo tiende ing'eyo ni ng'ama nyako otemo konye wach ni wan jokonyo gi akaneno chuora onge gimoro kata ng'ama kende en boyfriend na abedo kode seche moko en glass anan kod skill ang'e nyalo timo akonye to joma chuo gi gidwa sani ni konyo gi ineno gitimre ni iketo ni teko gi odog piny gibaro ni do empower gi mane gima chuo luru sani wewe wachak gi Maseledit mondi ka stage ineno Joyce gima timore niya ng'ama nokelo women empowerment chalni nokono gi mana ni kiseyudo pesa ni to koro dichuo konego bed ni nyisi gimoro alafu cha kendo ng'ama nokelo empowerment ni ema nokono gi ni ati ema no like there is some toxicity in this empowerment nikech iyudo ka for me my own understanding about this empowerment and yeah like it promotes gender equity not gender equality iwinjo
oko ng'ama dhako onge chieng' mibiro rom mano gima onego bed ni nyiri te onego bed ni ging'eyo onge chieng' ma in ibiro bet machalre gi dichuo. We all have different capabilities and we all have different abilities. In kaka in ng'ama dhako mosebedo empowered monyisi ni ng'ani no empower yi ng'ani no nyisi ni like empowerment is basically about knowing your right. Knowing your right ni this ka ng'ama dichuo nego ito nego bedi timori na ditere ka police ok ni imbi slap back nikech ok inyal physically you cannot fight a man unless you say the somo karate neno. Koro empowerment ne en no koni niya nitire jok moko mani igo e relationship but ok ginyal wuok nikech ofeel ni mano en mana dichuo nego bedi no timo kama but the reason why you are empowered no nyisi ni ka ng'ani otemo ni ogoyi ama omi signs moro ma is very dangerous onego bedi ni timori nade I report. Koro ido ka thoth nyiri osekawo empowerment ni oketo ni embe onyalo timo gini ka dichuo ni dwa goye ama nyalo goye. Dong koro bende midhi do ka wawacho ni case mar pastor moro malon lecha. We at first we only had the side of the woman but kane dichuo golo the other side dong koro do ka jogi tentire gi makosa. Koro yido ka ng'ani dong en empowered entire gi pesa ngeni basically most women ngeni empowerment is all about having your own money. That is not the case. Onego bed ni in ng'ama nyako kisebedo empowered ngeni ya kido ka intire gi pesa ni ahinya ma gimomiyo in idwaro dichuo en nikech pesa to in gi pesa ni no weri gi wach dichuo beda kendi mondo koro respect nikech men want to be respected. Koro kidhi dak kode nikech ifeel ni intiere gi pesa ni idhi dak kode isechako disrespect nikech in intiere gi mang'eny moinge dong ngeni mano to lweny nyaka dhi wuogi koro kanyo idhi do ka koro embe aba do bet gi voice as a woman I want to have my own voice. Ido ka ntiere we have authoritative men to in relationship nyaka wabed gi mutual understanding as much as ni you are the head I'm the one helping. Iwacho gani chuo give provide territory but now it's the woman to maintain that. Okay, you maintain a territory if you do not respect this person. Now also you cannot give respect if this person is not providing. Ama yeye pia like he's not giving you a okomi side like okomi chance mar explain in kaka ngama miyo modak godo. Koro gini endi about women empowerment ni somehow I'll scam. Koro somehow women empowerment is a scam nikech idoka most women they've taken advantage of that. Ngani no point right ni in kaka ngama nyako nego bed ni timo kama ka ngani timo ni kama titimo kama to women osekawo gini obedo gi competition. If a man can do this I can do this. Ineno koro gender equality ka en niya awacho ni for example in kaka un jok ma miyo like you provide both right for the students maybe for the student in ikaw woche mar ng'ama nyako itero ni imiyo nyiri donge for gender equity idhi kaw woche mar ng'ama dichuo ok ikaw heels ichaki mi nikech koro they are talking about competition nyaka wabed maromre ka wami example awach kata ni law ma iye inawea kadong inyalo kaw inawea mar nyiri titimori na dimiyo nyiri lakini for the men you give them boxer ineno mane matimore na talks about gender equity but koro kibiro kar gender equality ma koro dichuo nyako no ni en equal to a man nyiso ni you can give a man a boxer tinyalo miyo dhako boxer which is not reality dongi neno koro kar women empowerment kaini onego bedni sama women can be about this thing about women empowerment onego bedni they are being specifically told ni in kaka ng'ama nyako onego bedni timo kama to nego bedni ng'ama dichuo itimo ne kama endi mane kuka winjruok bro bet to kinyisi ni ka intiere gi pesa ing'eyo right ni to koro idwa disrespect ng'ama dichuo moro midak godo cha koro in both ways ng'ama dichuo making no ka that woman is too empowered for you imanya machielo ma fit gi standards ni nikech honestly ka ana bedo empowered ange maber ni pesa antiere gi pesa to samoro maybe the reason why mana dwaro dichuo nikech samoro nano ka onge gi pesa en gi pesa lakini koro nikech sani antiere gi pesa no koro ibe ki feel net nyako ni ntiere gi pesa ahinya to an kaka dichuo I feel insecure nikech ane monego bed ni provide dichuo nini it's either you work hard more or you get your type. That's it. Aya ngeni ntiere wach moro mabende Steve dwa wacho kata kamano mak na paro no gi kanyo nyisani wakaw yo madundo gi sani ka waduogo to adhi mbele kikidhi mabor.
Touch the skies na 200% prepare bonus on shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka loc commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e telo mogika e twak mar chenro mar mbaka romo kinyi makawuono kama twak otudore kod lwenje mag kitchwech. Kapok ne wadhi e yweyo marwa, Steve nitiere wach moro manyisi ni mak. Lisa. Ma winjo ko wacho kacha ni men joma chuo nyaka koro wachung' malo mondo wakaw responsibilities magwa. Ni samoro iyudo ka dichuo itimo ne gimoro amora. And then podo chuo moko okte. Chuo moko itimo ne gimoro amora then pod gigolo kecho moro. But gima dwa wacho kwa ng'iyo sani joma nyiri kata joma mon masani nyaka wami joma chuo lwasi makare mar chiwo weche mag leadership e ot to gi weche mag bedo jatelo ot. Kwa rango kwa chien story mar Adam nikech yudo ka sani joma mon kata joma nyiri gitimo gik moko maonge ginene information mamiyo ng'ama dichuo. For example, iwacho ni gibedo autocratic. Eno nyalo chiyo to decide ni adhi timo gini to duogo ni surprise okelo gimoro, then ng'ama dichuo overthink and then kanyo koro dawuoke. King'iyo chien Adam sama ne ni ot kacha, then Eve nowe Adam e ot odhi go mbaka gi thuolo ko duogo gini nokelo gwandruok e ot ma od Adam Nyasaye noyie wag Adam. Mano nikech Eve nokomiyo Adam thuolo mondo mi ogol pache kaka jatelo mar odno. Waneno ka odcho kethore ma nyaka sani wathagore nikech timno. Koro gima dwa temo wacho nyaka pokatieko gima dwa temo wacho nyaka wami joma chuo space kata bedo mani economically and down, but the responsibility mano miye from the beginning as a man mondo mi okel leadership out, okel direction and guide to the kids kod spouse. Nyaka wami space mondo mi take part. Kata bedo mani you are financially empowered to mano cannot drive a family. Nyaka wami gi space. Kata bedo mani dwa dhi timo gimoro e nono onge tich, winj pache won parwa aneno ka ufuko ni in nono an gi paro makama dwa timo. Is it good? Onge wach nyar mama, it is well and good. Kiduogo obro receive well nikech ong'eyo ni informe o take part in decision making kendo feel ingine a man o winjo ga maber ko feel ni omiye thuolo mar make decision e ot. To in ka kore dwa bedo autocratic ikelo gik moko kaje ikele ni dwa surprise daw dhi wuok kendo bro penji ni golo kanye to mane makelo daw kendo mane manyayo tulo kendo mane makelo lwenje ginene kindwa sani. Koro nyaka wamigi thuolo gi take leadership skills, give me a direction mondo ute wodhi kare. Mane pacha adwa nasoma ni moko kuom ote ma joneno magwa chwalono wako kale yore wan tote mag tudruok okinyi makawuone ka wadhi mbele kotwako winja neni to jogo maneno wa kuonde mopogore pachgi to en mane. Makilet nya Sudan ngisa ka eno yaore Joyce lwenje gi biro kaluore gi nok mar winjruok e kindwa wawegi. Nyithindo donje timbe ma ok owinjore kaluore gi pogruok. Nyithindo gi neno kaka jonyuol gi jomoko oluoro ma jok ma oluoro gi timre. Nyathi koseneno ka janyuol ne mano baba kata mama yanyre gore mi yuda ka janyuol otingo pala kata beti, nyathi ne dhi dak kaka oneno e odgi. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni lwenje mag kit chwech medore e pacho kae nikech pok waneno ka joma oyudi gi ketho oyudo kum mager mondo bed puonj ne joma dongo. Odhi mbele kocho ni mondo watiek lwenje gi nyaka wa identify kama lwenje gi wuoke main source. Gima kelo gi okenge mag tieko gi to mogik nyaka serikal many permanent solution. Mogik to wakwa oganda ni gima ineno ka nyalo kelo ni chandruok to iwerigo chon. Prevention is better than cure. Serikal olos programs mag wuoyo weche gi to ahinya gi target rowere. Aluo twak kanu moja enakwero kama na inya Ruth Nyathi Ochieng'. Stephen Ogweno bende wacho ni lwenje mag kit chwech masani
Medore nikech mine bedo empowered ahinya to iweyo chuo. Ok puonj chuo kaka ginyalo dak gi mine mobedo empowered. Emomiyo e 16 days March wadwaro chuo mondo gimbe gibed empowered kasto puonjgi kamae kaka wanyalo geng'o lwenje mag kit chwech. Amos Baba Presley bende wacho ni mano wuoda aoro chuodho mar Salem Estate. Wacho ni winjo kendo neno chenro e yo makare kendo etwak mag lwenje mag kit chwech kata gender based violence medore kaluwore kod modern technologies mokelo ni nyiri nyaka keti ong'ala manyime e yor somo. Modern technology has done more harm than good to man. Wach mar I can do without you biro nikech that empowerment. Empowerment should be limited to some extent. Hai, magomo kukum ote. Majoneno magwa chwalo kokale yore waduto te mag tudruok Okinyi makawuono winjo ote makamago. Kachako kodi aneno kwadong' gi dakika matin kende twatieko twak marwa Okinyi makawuono. Oduol in kaka japuonj kendo in kaka jahocho. Rowere nitiere kod ting' mane gi sani ahinya mar mondo mi okeda kod lwenje mag kit chwech obed e yor tudruok mag mbui kata social media platforms. Ere kaka rowere nyalo konyo mathoth e kedo kod lwenje mag kit chwech maneno gi sani. Ero kamano Joyce. Aro wacho ni an kaka japuonj kendo jahocho rowere onego koro wuog oko rowere matindo kawan mar nyiso anyuola gima timore sani kaka inyalo ked gi weche mag gender based violence gi. Mokwongo nyaka wabi e twak machalo kaka magi mondo wapuonjre. Mar ariyo nyaka koro wabed voices in the society manyalo kwero gigo makelo ng'iyo chwech moro e yo mapiny kata chwech moro itere yo mamalo. Then mar adek Joyce bende wanyalo tiyo gi social media handles magwa kwa puonjo oganda e wachgi. Kachako kodi wach mogik ka watieko tudore koda lwenje mag kit chwech maneno gi sani. Okay, mogik e wach mar lwenje mag kit chwech mwaneno gi sani en ni adwa wuoyo wach mogik mane jowaru osewuocha. Adwa wacho ni kik watamre tero nyithindo skul ahinya to nyithindo manyiri ni gibiro hingo nyithindo machuo. Water nyithindo gi skul, nyithindo manyiri odhi osom, nyithindo machuo be water skul odhi osom. To gima watim maduong' wapuonj jogi kaka ginyalo dak. Kaka ng'ato yudo pesa moingo nyawadgi, kaka ginyalo dak kendo kaka ginyalo miyore luor kendo wapuonj gi chik kaka ng'ato nyalo kawo atua ka nyawadgi okosone. Kik okaw chik e lwete nikech ma nyalo kelo kata negruok e yot kaka jogi odak. Erokamano ahinya Savia. Rowere nitiere kod ting' mane gi sani mar kedo kod lwenje mag kit chwech kaachiel kod wach mogik? Joyce, erokamano. Akwongo adwa medo pacha kamoro matin. Ntie ng'ama wacho ni social media ema medo gender based violence. Ma awoni ng'ano onego wach the opposite ema en adier. Social media o create platform mang'eny victims, ng'eny ji are able to puonjore nini weche gender based violence. Awareness be iketo oko kucho. Kasto be wanya reach ji modak nyaka dala nyaka town tetete. Koro social media ok act kaka catalyst mar medo gender based violence. Otimo the opposite. Mar ariyo, adwa wacho ni wach empowerment ni and specifically mar women empowerment onengo go both ways. Ng'ato kobedo empowered onengo bed empowered nyake pache, ok mana mfuko kende. Ibedo empowered across the board. Mondo kata kudak uteji ariyo both joma mine gi joma dichuo ntie respect maluoro maumio rugo ji te ariyo. Mange pacha. Adhi medo moko bang' thuolo maremo rumo. Dhiadhi mbele. Wadong' gi dakika matin kende twatieko. Mae thuolo marimo gik. Okay. Koro ka watieko to onengo wamed bedo gi puonj aina gi. Mondo ng'eny ji ong'e gik matimore gender based violence ka kata nini makawuono ni
ilongo nade and part of UN Sustainable Development Goals, the 5th SDG, look towards gender equality and empowerment. Koro ningo wabed gi ng'eny puonjruok ainagi mondo ji bro benefit from it. Yeah. Erokamano ahinya Lisa, rowere nitiere kod ting' mane gi sani mar kedo kod lwenje mag kit chwech kaachiel kod wach mogik? Erokamano Joyce, rowere sani nigi ting' mar create awareness mako campaign ni mondo gitem konyo ji society. Wach koro wanie jok mayang, rowere gin joma tindo, joma chuo koro ol, gin sani gikia gimeendelea. Koro rowere wan wati matek waket campaign social media ne yor mbui, wadhi skunde ka school oyaw, wadhi school wa visit schools through government, kata ntie kin kod organizations udhi school uponjo nthindo matindo ka kata mani high school, secondary kata universities, wamigi nthindo gibe wang'is gini woko kan go kamae, kidhi kamae ten kamae, kitimo kama, wapuonji gi, create awareness kuom puonjo gi. Wachna mogik en niya, gima kelo GBV ni bedo mang'eny. First thing, unemployment, lack of unemployment, ongenga teach yore tich, idon mai kar ngato mai tije, mar nigo ngato, arago ngato, mai tije. Ngentinde noach ni kazi. I don't understand the phrase, but kazi ni kazi, mai teach margi. Joma chuo manyo tich oko yudi do ngato niko degree mare osomo maber, kata ngato nigi skill mare, ko dhite mono rang teach, kato manyo don ngamuti man pod office, pode mobet to ngama woyo kumi chance cha. Second thing, joma nyiri obed empowered in a way that sani koro ntie gimilongo ni feminist. Koro feminist odonjo ni dichuo kotimo kamae chungne mateki bende. Koro be feminist okadona donjnigi feminist bonego ket mayot, ngama dichuo dwaro support mental health mare, physical kod emotional, mano gima chuo dwaro kod spiritually. Onego waket yawoi wa machiegni wach chuo kod yawoi, joma men kod boys manyalo kelo kwa keto gi machiegni, ginyalo feel ni wa embrace their purpose, wawinjo gi to wakonyo gi. Ineno mane gima datie kodo. Erokamano ahinya Lisa. Daisy, wach mogik kaachiel kod gima rowere nyalo timo mar mondo mi gisani gin bende gijiwane lwedo ahinya to ndalo 16 montiere godo makedo kod lwenje mag kit chwech. Erokamano. Mokwongo mana kaka nasebedo kawacho wach empowerment ni in as much as women obedo empowered, chuo be onego bed empowered mondo ging'e kaka gidak gi joma mine. Ipuonjo gi kata ni nitiere inyalo bedo gi issues gi your mental health, kata inyalo bedo gi issues moko kochuno ni nyaka ibed godo kendi. Tinda neno ka chuo wuok oko, kenda neno ka ji kaka Robert Burale owuoyo gi joma chuo kendo jiwo gi, onyiso gi kaka ginyalo improve themselves, not just ni gibedo dominant but gibedo leaders. Kendo gima chaka dawuoye kuome en wach mar respect. To gini en wach ma wan kaka rowere wanyalo time gi kata joma dongo gi leaders wa, nikech respect, image mar luor miyo ji be bro luoro the women. Nikech waneno kata kaka josiasa wuoyo kaka giwuoyo gi achaya kuom joma mine, to jomoko gi ng'eni ji mang'eny yudo their information from the internet kata mbui, koka ging'eyo ni kamae kaka jonego bed ni timo gik moko. Ka joma leaders wa mamine kaka women reps ok ginyal represent joma mine, kata leaders wa gikelo picha moro marach, gimiyo kata wan bende piny koni jogi chayowa. Kata gine mbui kaka TikTok, social media mane wawuoye, wan kaka youth, gimoro kaka golo pichni ng'ato kae duk, gino en agenda based violence to ji okia. Koro ka i-support gima chal kamano, i-support ni koro kata wan kaka nyiri kimor ka gima chal kamano timore ne ng'ato, miyo ji chayowa, nikech gineno ka gima waonge gi duol achiel. To kwa waonge gi duol achiel, keto ubedo manyap. Kata samoro kaka wawuoyo ka ji wuoyo kuom femicide, ji opogore, jomoko ni gino gi deserve it, jomoko ni ok gi deserve it. Bedo gi duol achiel kaka joma mine, kata kelo picha moro, image moro maber, wan kaka leaders gi kata influencers. Kaka naneno influencer moro TikTok wacho ni en to kuma nitie chiemo, nitie wifi, koro kata goyo onge shida. Gigo miyo ji
keto gino bedo gimoro ma kawaida magoro ka in nyako to in e odi to in gi pesa kata goyi to onge shida gino on normalize that. Koro wabed kwatiyo gi social media wan kaka rowere kata joma dongo kata leaders watiyo gi image wa mondo wa create that image mar luor mondo mi kata jomoko joma chuo oluor joma mine kata leaders wa kaka giwuoyo kaka ne wawinjo ka MP cha wacho ni nominated members of parliament ni gin koro okel gi kanyo nikech weche chodi gino kelo image marach kuom joma mine. Koro joma chuo chako chayo joma mine gineno ka gima mane gima gitimo mondo mi gichope those levels of power. Kora kwayo mana ni waket image moro maber mamiyo luor bedo wan kaka joma rowere wa create kik wa support kwa neno ka jomoko timo gimoro manyalo destroy the image mar joma mine to wa shut that thing down. Mane gima neno kwa nyalo timo kasto wa participate also in these 16 days of awareness mondo wa win kaka joma chuo sana gi joma mine mondo wa winji kijiwo wa kik wabed ni koro wana kanyo ni wan youth our take part in that. To kendo wach na mogik en ni wadag gi luor kata ka wan joma mine wabedo empowered to kik wawe empowerment ni wadag ngima moro ma koro waluor chuo keto wadag ngima moro ma wan wawuon wan safe wabed empowered but with dignity mawa joma chuo nyalo luoro wato wande wanyalo luoro gi to mano e agenda mana move e TikTok empowered with dignity. Ero kama na enya Marceline wachni mogik kachiel kod gima rowere nyalo timo jiwo lwenj kedo kod lwenje mag kit chwech mana mapiyo piyo wadongi dakika ariyo kende. Hamida kachiel Hamid Steve beda kachiel. Okay, kapok wacho gimogik nitere statement moro desio ogolo example to ginedo wacho ni safeties inaanza na wewe onego bedo chakore kod in korido kaka ogolo example mar maybe picha moko manduk ni in kaka nyathi ma nyaka ngoma chuni ni nyaki go picha ni duk mondo yor ni ng'ato. Self respect chakore kod in iwuon mondo ng'at machielo respect in mokwongo nyaki iluorri in iwuon kech chuogi most of them gimi respect based on kaka in ng'ama nyako iting'ori iwinjo koro in okitima gik moko mojuothore alafu in koridoro ni ng'at moro machielo mondo otimi nade mondo respecti. Alafu about kaka gik matimore parliament tire book moro mar Milly Mabona nondiko kidhi somo gigo endo Milly Mabona no okono ji kaka thoth mine timore mondo giyud positions gi which are very true. Ladies of gidwa no kon gi adier and I feel ni gima ne Milly Mabona otimo is very right mondo otem kono jomoko ineno an kaka anantiere ga leadership mix school and I would love to be in leadership outside school ineno koro ido kaka gik machal kama timore kata skunde kuma wantiere ido ka nyathi manyako oyie otim gimoro amora ne dichwo ni mondo timre nade mondo ko in position ni kata school nikech king'iyo kata skunde gi positions gi gin gik moko matindo mok nyal teri kamoro. You do not need to disrespect yourself to please a man. Iyoro gik moko maricho go alafu ka gichako tiyo gi these things against you tichako wacho ni men are disrespect. It is you who disrespected yourself in the first place. Koro wachni amongi kanyalo wacho ni ladies respect yourself because someone else has respect. Mara ariyo gintiere gimoro miluongo ni trauma. Onego bed ni gima nineno ka baba timo marach choncha gima nineno ka mama utimo marach we tinge ni koro nikech mama wano we tiyo gimano kaka excuse ni mama wane timo ga kamae mama ingeni ema nentiere ga gi pesa to noko respect ga baba ama ni baba wane go ga mama kama korambe kama ne kaka ng'eyo ni timo empowerment nyiso ni neno ka gini timore marach koro sani nikech aseng'eyo onego bed ni atimo kama gi kama koro let us all heal ng'ato ka ng'ato mondo heal alafu move on. Wachna mogik en ni ng'ama dhako wene dichuo responsibility ne dichuo imbe wene ng'ama dhako responsibility ne kiku cross path nikech kaw responsibility mar ng'ato ni en dhi chako feel ni atiyo ane matimo gimoro amora mang'eny ot kato nego bedi ne mitimo ng'ama dichuo ni ane maluoko sende ane matedo to mano to tiji in ng'ama dichuo kaw tiji as a provider of the family ng'ama dhako wene take responsibility mek ng'ama dhako. Ero kama na enya Marceline Steve watni mogik mana mapiyo kotiyo tiko rawere responsibilities mag tiko weche mag gender based violence. Aparo ni ji mang'eny kata ka wan e school to no bedo brought up environment mar very pathetic kaluwore gi weche mag gender based violence
samoro ng'ato ni school to indi pa tuoche mag paro kibaje kiparo gima notimore pacho. Aparo ni sani koro wane okang' maber ma wan gi nyalo mar interpret kata sheria ne jonyuol dala, ne jowa man dala mondo ging'e ratichgi. Kokinyalo engage kelo kwe directly, inyalo timo referral ng'atno man dala, immediate person ma ginyalo report to en kata jaduong' gweng' mondo mi cases gi okel mbele. To wachna mugik, wach moro dhi mbele ni career women they are becoming red flags nikech waweyo ginene, waweyo chike moko mano ochakare chon cha ni ng'ama dichuo nitie respect, ng'ama miyo bende nitie gi responsibility gi respect mag wasom chike gi mondo gi guide wa go through life gi smoothly maonge ni wa cross path, maonge ni wachayo ng'ama dichuo, to mano wabro bedo gi kwe. Aonge gi mang'eny nikech sa. Erokamano ahinya uduto, Marceline, Lisa, Oduol, Daisy, Steve kachiel kod Nagure kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wago mbaka kotudore kod lwenje mag kit chwech. Nyakwara Mugia in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar wecheno mar mbako romo. Wageno ni odiochienge 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech ibo bed ka ipuonjo ji e yore makare mag kedo kendo tieko lwenje mag kit chwech e udi mopogore opogore kama gidake. Nyakwara Mugia ibed kod odiochieng' maber. Erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka nachak chenro 12 mar okinyi. Sanani nokodong' mana dakika 2 mar mondo mi ochop saa 5 mar onyango. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. Umehakikisha amount niyo? Jina iko correct? Iko correct. Shika cheki yako Joseph. Hii pesa umeipangia? Niko na biashara nataka niongezee ikwe mzuri. Watakuwa wanakuonea view sasa wale. Ni sawa. Si ndio? Asante. Asante sana Joseph.